jokanye riwruok mar jochiw thieth e kuonde timo nonro labs e kuonde thieth e kaunti ma Turkana ochungo chendo magi kendo bago ng'anyo ewi mano magi wacho ni lwasi matich ok ni kare maseno osebedo midhiero e kuonde thieth ma kaunti no. Kotelnegi Moses Emoit mane en jakom riwruogno bade ma Turkana wacho ni nitiere nok ma jochiw thieth e kaunti no. Gino mosemiyo kuonde thieth mar auchiel olore kaunti no. Giwacho ni piny owacho odagi winjo ywakgi mar medogi osara kalure gi chendo ma oseketgigo gi duol marango sach jotije piny owacho SRC kendo rango chal margi e kinde ma gitiyo. Now there has been always a blame game between the national government and the county government, and the UHC workers are suffering. For all these years, we have been stagnated. We have been paid a stipend of the diploma holders who are being paid 40,000 and the certificate holders are being paid 30,000. You can imagine with this hard economy, we are not progressing professionally. Punda amechoka, na punda akichoka msigo unaanguka, na msigo ni hao wagonjwa wenye wako hapa from Lokitang, from where ambayo labs imekuwa closed, kina Kangatosa labs imekuwa closed just because of expertise who are not there. Today we are here to condemn what we term as discrimination from the Ministry of Health and the county government of Turkana, because since this devolution, we only have 63 medical lab officers who are employed in this county, and we have a total of 228 health facilities. You can imagine these officers manning all these facilities and a county referral requiring 56 staff. You can imagine out of these 65, if the Lodwar County Referral Hospital picks the 56 number of staffs, then we'll be remaining with only 9 staffs that are supposed to man the entire dispensaries. Jaod bura ma Charanganyi Patrick Simiyu koko yanga kendo kwedo dwaro ma jatend migao Musalia Mudavadi maduoko piny kata golo komenda mabalang' ma jopuonje mapuonje kuonde ma tich tekie mong'ere kaka hardship areas kayango ni mano biro kelo pek e weche mag somo. Kanolose kar jaod bura mare Simiyu wacho ni omenda go osebedo kamiyo jopuonj mijing'o mago matie gwengego maonge kod lwasi makare. Oleo ni golo omenda go biro hinyo somo. Weche go biro sema piny owacho manyo yore mag duoko piny kwan omenda metiyo go kamoting'o duoko piny moko kuom omenda mabalang'.